Awe yo nen mari. Aruda. Na dia ada gol kabur rogo lagi ni. Ai. Jedida. Ya. Ya emangnya caki ya. Jedida. Ngoma tu chai mani kombeka. Chai ma weka die pudo ngoma. Oye go luenda. Yawa yawa chai ni donga panu gukinyi sani kadini ni sani koro sani oselwenye. Asi isino yero go luenda mun ichanda ni. Jedida ininge ni nindo ana die pudo. Kaduogo ayudo ke madho chai. Pudo dong lo mari. Jadi dengan ni pimo wiya dalaka. Ngabro mi alo dalaka minyisa wach puodho. Jedida seche mi madho chai dongini tamri madho chai. Ichanda ni ndo inga. Jedida yani nyamadho na inya madho chai kombe ni tema weyo. Beni nyisa na thagi dong. Asiep ni buro yeno. Uyeyo mane manya madho chai. Oyeyo mane madho chai na asiep ni bure. Uyeyo mane manya madho chai komba chi. Oyeyo mane emro madho chai. Golwenda iwinja maber ininge na sesomi ba nani bibiro kata ngise gimora mora ya ina sesomi mokwonga die puodho ini ni beta kanyo pila kanoga kata chiemba ka in michamo kawuono ayudo in min dala kai kawuono koro ngomadho ingeni mor sheriff gini onge dala ka an man kai wadhi gi sheriff gini in mi donka koro ngomadhe uye ok madh ga chai mimi sani uye ma na an kine na dwa chacha no an mano or ba ko bi manyu uye mo di bare ye gulcha jadi ngeni mati walo koda mato koro mato wach matek ma kanda ni duga ka tangisi ngako du baba ko bira ka tangisi nikech mati chmo kinyaketago agine male anani adhi e puodho then awe chai ka then imadho apenji ino wadwa gago so inga ngona miero ga dondriga kodani mano gimara seriously Jedida ten dondruok mari ma un pile udonruga donda mane ot okipenje hani peja max ango timore bana ineno ngomadho chachaka in pile dondri mane wachiemo kara ngarach kodi to ani musiko ko luera ai yawa koro iri urigi Jedida kosu madho chano diare iwe chairo kasadi chai no donga wego kiny kadhi e puodho to ito daki madhe kapok idhi e puodho bana chai mo miwa okumba achiel ana kano mara ing'e maber kaka ipimonwa chai kae te ana kano mara iwinjo tana we mara then ibi nyisa gik moko mofuogo iko ung'eni umoru Jedida ngomadho chai penjo ngawa chai donjo kale dido budo yeo kata chap ugolo yeo mondo tero yeo operation mondo gol chai yeo wek baro wiya gi wachai Uoke kata wich puodho mano dheno en puotha ok en puoth babau udu mor donge wasai seche midhi e puodho mondo wadhi kodhi okanya dhi e puodho an kora man samoro iduogo timadho chai no pura alafu ibiro madonri ko idoma bana koro anya penjo gini abiro kai aduogo penjo kar mondo wach mama unu wacho wach chiemo nyaka ne mama wuok ati uketo madondruok e ot kae ok nikech umor uneno babau ata mama wato osedhi ai aruda tapenji to idi ma serious wada sani to ngene wane yor manyo ingene aruda ade nyoma serious kora get ni chips man tireka nyoja ne mia chips mar 13 instead mar 50 ingene no kamora no kamora kora get ni mar me kita kaka manikira mar 30 chani mar 30 bingene ka sani beite sani beite mar 30 mana pimo ni no sani ene mar 50 to ingene wala nyaki use money to get money to kata ka use money ka money to nyalre to kawuono indi serious ndi saraga pele kawuono kende na bolu ba ka owi mia maten wami rabolo maten igen maten mana maten rabolo maten mano koro 40
Chips nani ni 50. Gimana toothpick? Toothpick again. Tan ko di agent afo. Ada gimana? Ada mo na mi I introduce you officially. Hey. Adwa rito. Adwa winjo gimidwa temo wacho no. Be ma ka dir kuma atemo se. Abed piny koso? Abed? Inya bersani kas. Koro shida ni onega in maparo koro tabe. Koro. Aruda. Wach moro chando chunya. Wach marango Joshua? Wach marango? Kinano ka ngama dichuo spend a lot of hotel. Achamo kodi. In bill yo. Me kana jam magete. Kinano ka ngama dichuo to spend a lot of money hotel. Mano wach nitie. Koso? Ngeni ngano inyore other way round. Bisa anak-anak nyadeni mara dia. Pokale ni ko kakiro ni pok ni bedo gidako. Don't assume kwani ikia nyaero yawa. Dongi mengi ni basene ni ngata. Makoro menya di nene go video. Inyalo tere out. Okoro kadi out okadi can swim. No, itamo ati ni kora manyi ni menya di go out. Of course idonginye ni inavailable ya. Kina chaki imagine na moro kinde. To koro to an man gitija ni ananga you time madene no go video. Tunguto monduto dongo go ala to chieng Christmas to bende gimbe gire adide gigi. Kanyo ti wacha dir. Christmas tungeni thuolo yiene jite. Koro Aruda. Ingene ja oda manya ero nyoche odhi thurge. Odhi thurge lielo koso? An mana na duoke back. Nikech ango ngat mesenyo logo nyithindo kayawa. Nyithindo ngwen ka ibi bedo go na. Nyithindo ngwen meneno. Ene kis ran mugi. Nyithindo go kisran. Nyati mo manyara ma Jedida. Machingen en akamu. No biro kode. Kora dako kisero to kata no biro gi nyathi okiwach kamano. Koro adwa ni mondo min makore ite koba. Gona kakina ni gona no kia itwang man ko dala ka nyalo nego ngata go panga sani. Mama no benera. Mano de waju ni ngane rach ngama no nyoli mwachi ni mama ni rach ni. Anyalo nyoli e kom kanyo eri waju ni mama ni rach kanyo. Sani neno ni se pongi ke chine first born ka kori dwarulo aka kirulo wano. Oke kakinya waju mama ni rach mama temo nyoli. Ni waju kali anyalo nyoli e kom kanyo. Iwa bitemwa ki. Ni mama ni rach. Dilu woru maberno. Karangati mo karida kanye san. Omera ida kanye. Malop ngao. Anyalo kata di mama ni mamwano. Ini ngeni chalge mama. Behaviors magien duto da gin make mama. Ibe ngeni chalge baba. Achalgi baba man. Nikech sital mi penjo godo chiemo no. Wuoru be penjo ga chiemo kamano. Koro ka giro lalo kanya wacho. Adi nyaka ne mama wuoga. Ikelo ga chiemo go ka. Ikelo ga chiemo go ka. Ini kelo ga. Dongan macha fuliza numuda nyimu. Fuliza maronge. Baba umutete aneno. Osekelo chiemo kai. Bo usekelo ga chiemo ka. Maxwell. Be ina sandrox ani mwana no ka. We kuoyo to mana chai no be ne pesa na mano nyo chakno. Chakman. Bo yiyo nyalo mana mwate. Sheriff inya paro chieng moro mane wa gine Jedida mondo gol kata 50 bo wamed go mondo wadhi wanyiego skari to tamre cha. Ata nene mani mama ne udwe. Koro Jedida ka kama mani nti dak ne Jedida gole 50. Mano na wacho niya, mano ne John sani dong baba nini. Baba chiwo dong sani babo we no pes lunch. Koro babo we pes lunch sani to ko ka tich. Pele do ka biga tich. Manyizo ni ominga pes lunch ni laro. Uchiemo ga udhi ga chiemo hotel ko so miga pes lunch ni laro. To dong chiemo mwachamo ga tegi kae gi eki. Uchiemo ga dong baba ne magolo ga. We kuoye mama no chiemo. Tikia kuma chiemo ae. Jakre sani ka uruno ko duo. Idwari yo mana ginia. Sani ne bergare no chamo kuo. To iti yuago chai kai. Donde mama ntie do seted kato. Bana ne we uru leo kinagi wach mama. Sawa. Sheriff imbe kiungana gi Jedida mano wachu nikech an amng'e maber ni baba ema provide gimoro amora e odni. Ere baba no kasani. Baba dongo dhiti. Kokinyalo we wach baba no.
to wang na nyoni mo. Omera wesi akatan gi an ambe an mana go party. Ni ba. Okay te no baba no nyoni chiemo no. Ambe an mana go party siema go pata man. Itu go ginga. Eh? Don't joke bana with me like that. Omera. Mama na ngunyoli. Mama no nyola yes lakini ne. Alright gango. Inya go turicho ne. Baba donge ma pidhi kapile pile. Hey, baba pida. Ani ngini ya. Kata ka sani go kwan. Baba no pesa mo se pida go pokoro mo kata wa. Kare wuogi iwen wadala. No anya no wakati. Ruko so. Ogi no beni nyaka beni. Anya no wakati. Okadagi. To ani ngena luo. Ngeni kuma beti useto. Kuma lao seto. Beti okinyal tong. Ni winjo ko se landi jaloj. Ngene nyaka mi gimlo ni security. Ko ngene ka se landi official. Dan magora be security mai. Ibro wuto kola kamara mara kata omopi. Ya wato koro ma besora me pado. Binge ga ke indisori. To koro ndeso ko tandisa raga emomi imanyaga. Kare momi sebedo ga kibiro tel kato kiwuo. An ka ditero maonge chumi. Ticha machana. Oka complain bende oka kwa. Sani dong isava chief maonge tomato sauce. Binano kam. Binano kataka complain. Edwaro. Already tomato sauce to mana yin. Ite mabere sije moko ichunga la liwach ma wada ana gi box myself don't know kake inyumiri nyuma ni chublu Joshua to ma adi chwe Idhi chwe chips ko koro katedi hotel adhi tedo chips e dala mara kore wacho ni special chips with the lab ma kore yun ana di kambi mar tomato sauce kore ende ko ni chips with love ende ko tomato sauce Joshua adwa penja kera donje tongwani tongwani to tina enyo kudaki iririe kamane wacho kaki wono e kaka no nyuoli koso kaki wono isechako kelo gik manyalo bring ke win neke inge maber ni awe na chien ni akela gine ni chien idongito chips ngiyo go kala pidi na ngada pidi ngata na jo ko nan kenda pe da chips Kalau Nyiero go Kor. Kono di mama tili sani. I don't want to meet it immediately. Sani. I don't yene. To sani ngino tel kai no kabiro gila mora mana kaka rwa rani kaka. I love you kaka dress me. Daka se complain. Oh, iroko ni maraj. Iroko ni yani you are complete. Oh. Sawan be yiko di benyesha gomba ngamadak gotoka wacho ni chimoro ko wachwanyre ti yanya. Wacho ni? Aku do dia tena. Wacho ni nyocha gomba ngamadak go. Tukoro yoda ida immediately. Ayudo kendo ber na marach. Give me time. Why wasting time? What? Yani da Doke so na labo lugiri. Asome labo le fuko. Chip adi Adoki. Adi. Akano ni. Kan mona re. Yawa asako bagomba. Nyasai ndi karabeno none na gikunga. Lo. Ingeni to kiwa bulumo kasoni e bag yawa. Oi kasogi. Kasoni e bag. Oh, magi ngene what the chamo on our way boy. Say Joshua. Yeah. No, ay. Ya da bere kitamba da yuni lu yago. You want to wipe me? Ere kitamba mi wutho. Ere kitamba mi wutho. In me aliet. An mami aliet. Kara koro wade. Hey, your love is serious. So? Hey. Ya wanya sai ni kara rona da ni mabu. No. Close the door. Lo dot ngaro nanti go rechi. Kata sende ni kayo kinyalo wako. Kalu ko sende ka ngati more. Sende olila kayo kinyalo kininindo.
Awalo mane kata laro lel kacha mago tije mane ne wek baruya di luwon ane baruya kare una ngao laro ga Sharif banane kata imbi nya konyo waban dem ni nyaka no Jedida nyaka ne chung en tijni ndemo eno kikita kiluonga ni demni jera ga ikenyiga Jedida kwani no kin nyako idemni anne wek pimu ya gi baba uno inyalo dhi luwe nikech omiga pesa didhi ka chiemo goten an kiki bani Maxwell jera ga in mane yoe dongan ma ywe ka dhi puodho makoro chacha duogo gine ni yudo tiende ni orumote matango ni ya ran ngeny mama gi ko in wuoro mae ma wuor Jedida koro wasedenyo manya kote in wachni ga koro iwono ka dhi ir baba mi chiemo go dhi cham donga nya gine otie baba ne ni chegni donjo ka kenda dwa nyise gik mitimo go sa ano ko nyalo goyo sani winjo bana iwe ni ka ase kalo ka mi goyo jino in bebe kuwe kota kisiema to donga siemi kwani nga uayu dala kuwe kota kisiema uayu iwe ni kim nyako maduong tibiru miyo awi dala bingeni ne miluwa ano kimia wi bana Jedida bwana ano kimia wi kenda moro wondi ni wewa wondi mano koro gi moro wondi siga utaku goruga mapi bana Jedida Jedida be kanye mano gi bingeni nyalo goye abera pe ida ngati miangoro gi goika weni anagonyi ngeni mia Nyiero koro Jedida ni nyagoya kata koro ko ni wadao nyagoya koro awe uka udao to kiwe ane dong chunkanyo mundo bika otame we kuwe kota kane ni we kota no we kuwe kota kane ni we ikemiri wa wandu gono kodi ni kuwe kota sen mini we ame dongan gi mirema kamano ngao laroga manene ame dongan gi mirema Sarif angomo apenyu ulogru jo al sabab bado ana biro kadenda ka Maxwell down regi Jedida ka daida ka Jedida ni mokwongo kudwari nyaka ni wuok ka Jedida ubeta kanyo to wan an madhi puodho kenda then ayudo ka chacha onge angomo udwa na dhir sani ibiro giwen waj ni baba ibiro gi mama ka mama ne Jedida dina gi nini gi leuni majule majalo gambut mongadi go kujo di bet kujo ba mo ko kada mana we ko gi bet buti sa wango ya aina nguzo ngani ki bet buti ba bingeni wade agol da kini go kada ina majamo ni kuti kadi kujo ki kadi yo maduong ni podi dwaluo ka onge japeng marabundo ya lwar piny do kabilo kata gima ko do gibilo kam gimoro di biro giwen dak ni ngiso kan biro ana sero akanyi ya baba ana sero dongre no kara aja do kita ichu mbele na mami ya wacho ni ba ichu mbele na kaki jumno ne mokwongo kako rwakre ne siama imbe siamo ngakai ba karewan kanye mama ni kanye ne Jedida jeng mana goi maber Jedida sani you are a grown up lady onego bani sani isechako go kwan mabati mudhigero bichuri neketa baba anyisi gimoro sani ting ni oinga anyisi gimoro mokwongo ionge wichkuot kar mondo dhi many mama wa ibiro gi ng'ama orwako kandho akiani ni igole kama joro ne leme ma baby in fact agole supermarket aduma be ne Jedida chuma onge ng'ama dawa bilongo ni bet nyako Jedida chuma ni dhiyom ne welo chai ibaro wiya odonge ng'ama omera sama antiere kanya komia respect Mommy respect to ba si okani babe era nyati ma zazi kambi wo di babe babu agiko me baru wiji in babe oh Max yes dad in fact iningena ari strict seriously iningena na chaki mkokoteni moro marja kisi no sombo na bono babe you want to add me more bananas but add me. According to Max,
okadwa interference dalaka. In fact, I think you runga un go waduni. Ma wabro nyono girungu makwiti. Anungu no koro kadwa. Ano kadwa rungu no. Kata ko kidwa to donga mantie. Anan koro adwa mamu, ano kadwa rungu. Ko iri ko nyango kama mamu. Babe, apenji. Aya wacha ni admin mo Badai. Kama koro nyithindi ruke kod ni ate dake nango. Ka okidhi dake. Iko kin kata mamu, kinyakira bedo mamu. Mamu moko ngerwa kore bro kata kando ba. Ne, Jedida we chungo ne babwangu. Siema. Winjo. Jedida. Ano kadware be, okadware. Jedida. Bingeni na mother fuel. Ma kibrit mete itemo tugo mbele nano. Nyalo mu kumi. Yes. Kibrit nyalo much kumi na mother fuel. Yangi ne mana kuma mbo muoke ya temwa imo kibrit. Ayo. Ato baba. Ato ko nyalo bet mama. Joshua. Ana yi. Gine. Max. Yes. Gam na pala mane jikon ngado go maembe moro. Ere maembe no kete maembe mo ko. Ana lo tali serious. Ana lo tali Max danja ko si Max. Max ano wedo mo maka ko so danja. Max wewe. Stop it. An mangwero. Yes. Ma is my soil. Yes. To keno my this my house. Anyalo timogo anything. Yeah. Anyalo kata mana kele yiro ma jogo kura. Kanyalo bedu police station. To uni iri mbune ke unyalo interfere ge voting gine casting voting mag mag community. Yes. To kora anyisen Jedida apro taloma Ling pisa mababa uoyo. Sigede man anju lege kata mana to nyamera modaki kaboy. No se wuoni seriously. Baba moko mani wenyo na lawe kila sade. Ani ni oku we kuru baruya ineno anda se nyisi ata kinyal bet mama wa. Omeri. Ani ko mama ngel wa kore kinyal bet moko kanyalo ko cheki no mara. Dok this. Adi. Wewe. Go. This is Adi. serum. Oko nyal bet mama. Ne ka ko twe wiye ka ja Islam mapoko kendi. Emma Ne lawe. Ibo kidio kendi. Max in fact we Yeah. Ibe kende. Ne Ino kali kanyalo ko imara. Tema. Tatali Tema. Anyalo mara ko cheki no. Sani kwani mama uno Benin no kaina available. No. Don't need me provide everything here. Iti wachang. Yes. No jago daka karango. You wachang. No jago Uri jadi imbe which moro mane ni Max. Gol nyatene ka. Ogi jago la gari. Mama ndo daka. Juma le lok sende. Sende ka dongin mone giluoki. Nyathi duong romo kama ni ndugo ka japipito. We think it's seriously. Nege. Yeah. You know, egwete nyaka 7 ka idio mera woda. On class ma nyaka no chak no class. My we. Yeah. And Narwako feel welcome. Thank you. Sit down. Very good. Yes. Thank you very much. Jomo kwa ni yo yine. Ni yo CBC madam. Nega ke ija 7 mo withdraw. Nega kuru. Wacha thank you naka. Sit down. Madam Rispa ponjo wa digo. De duko ka ngane.
ka James kaje omi soda mama bebe imada Fanta anaero gas Sprite adi pogoni da nitie soda moro nyabiro nyoro kikuo nasema de nus ko wapo kodi adi weni kakoro soil ema sepogni de omne wendo soil rabolo ni tome rabolo mai kwa to be nyiti do otera gi ngwe dong maka dong kenda tanyalo go dong na singisi ne an makora provide security kera dir manu ko rodinyo kadale de panga ma bedo nyitindi de pango no pesa no ema do mondo allo sini go wi to ko nteno gidong bro go ya odini yawa ngama nyakumu pongte to nyakote yawa magi tijgi yo do ka koro min gi manos no de magi wadi nyeo ogundedi angwe ade mag ting badi maloka tedi nyumgi kanyo wale yo samo oni no motwaro ja kize soywi weyo baso dhi nyumo gi kanyo walu ndo ja peng ni wan gi rabolo saga de moso ogune watero sondo koso watero kanye wan koro okwadwa ngeyo wamie pesa roter kumo okwadwa ngeyo be wasiem ni kuma wantiere gi la trains adwa ni in koro iwuotho slowly an ngamo ochano re ya baby ya nyithindo cannot separate us. Yes. Kizungu iji iona ma ibi jatiri kizungu hapo manande hapo manaka